agi nitiere ne rawere maseche moko nitiere kor gwenge gino miluongo kanyo kod dho ngere ni rural kata remote areas. Darrell. Adhi duoko penjori lakini akwayo ni aduok penjo mipenjo kaka wasetiyo gi sirikal local gi national government dakika 2 kende. Ya dhi mbele. Wan kaka Lake Abzunzron Kisumu wasetiyo gi sirikal directly achiel kachiel e yore gi. Mokwongo wan gi kuonde 2 ma watime puonjruok. Achiel kuom ma watime puonjruok omiwa gi County Government of Kisumu ma osebedo jokonywa kuom higni mang'eny. Mating'o ji 80, mano is courtesy of County Government of Kisumu. Mar ariyo nitiere Ministry of Investments and Trade ma higa mokalo ne watimogo project miluongo ni Digital Skills Initiative. Ne gitemo bedo gi jopuonjre 200. Koro Ministry of Investments and Trade kod World Bank kod Spinberg mago jok ma wasetiyogo directly national government gi local government. Penjo ni masani wan kaka Zonzirwan Kisumu wamanyo rowere mani dala. Ka wang'iye e tiende en ni watemo miyo donjo Zonzirwan Kisumu obed maromre ne kila ng'ato, kata in dala kata in town. Wamanyo jok manigi ujuzi to pok oyudo opportunities gi eki. Ok wadwa ni opportunities mag tich mag mbui obed ne joma ni town to owe joma ni dala. Wan wawuok e office to wadhi sub counties ma Kisumu, waromo gi rowere, wang'iso gi opportunities gi. Wasedhi nyaka Siaya, Bondo, counties ma within the Lake region. Ka wanyiso jomatindo ni kikupani tije gi gin mag jo town kende, kata un ma un dala, so long as in gi internet connection to inyalo tiyo e mbui. Mor ni wasebedo gi joma oka town, waluong gi kamano, ma osetimo maber e program wa. Kata application cha, sama itimo application, kila ng'ato nigi nafas maromre, obed ni oa town, obed ni oa dala, mondo otim application no kaka entiere no. Wakete kamano mondo kila ng'ato obed gi opportunity no. To wang'eyo ni kinde mane sirikal Kenya Kwanza donjo e telo ayanga ne gintiere kod manifestos mopogore opogore. Tadwa ni penjo ni ne midwok na Darrell kaluwo ni ine mintiere kaunti ma Kisumu. Tingiswa ne kaluwo ni sirikal ne nitiere kod chenro mano mar gero 100 kilometers national fiber optics connectivity mano winjo bedo ni keto broadband access mano e kor gwenge duto ma pacho kae. Bende sani kuma wachope ni higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Kwa ng'i weche go mago mag internet connectivities kata weche go mawacho kanyo ni bedo kod hubs kachiel kod kata training centers. Bende nyalo wacho ni oseket ge yo makare marawere nyalo dhi adhiya kuonde go kumora mora magintiere inya te kor gwenge bagi bed kod internet motegno manyalo konyogi e timo tije e yor mbui. Darrell. Kum adiera pok waneno ka ochopo kidieny mane jatend piny nowacho, lakini kata kamano nitie kidienje moko matindo mose timo kaka nanyi